e juu. Nyono ame gichitu. Ema wano chiem kanye. Osiepena. Kauntie. Ya wewe. Abisa kabisa. Yani no kuachi. Aneno na miso kabisa. Mano kuachi. Ngeki mokela ka. Nini chuo kita wewe jitendo. Ineno jitendo beach bar goka. Beach te. No siko ni jitendo girie kawuon. Kia secret. Jitendo gi okanyuolo kode te. Kwanza neno moro ma wiye duong to dende tenten cha. Ma acha nyuolo mana gi dichuo moro dak donom ka. Owena bro walo kode nigi pesa moko miya ka. Amanyo. Okine kaka jaber. Mata monge kata mo mawiro. Ato eno kone nogene oreno mane wisto. We opuoji. Osigo mane Edwe koro puoji. Aler mokie kata ni pesa ya kanye ya. Ya emira gwata. Yogi nyaka mama. Yogi nyaka mekuka gin mana kare wachalo. Jaber jaber. Oh, nyaka manyuoko. Nyaka manyuoko. Kile maisha masana. Agwata ni chai wacho mana ni wuona gwata manonyuole. Lakini sani waseduogo pamoja. Oh. Makora gwata chao kinyuolo gi ijamcha. To gare ma wane liga chien gi adwa na puonj ma tegu ano kingena tegu ni sani e field no tegu no ba leo ya mama kiko soba gi jok soba igo ni ma yugi igo ne wi gi keto tisiko mani wi kachiel igonyo nyake chade miso bachulo ot diore ero jasukuch diore kama anyomo niyo